Odiochieng' ma kawuono piny ngima dhialo jopuonje lemo mopogore magitimo e bero kendo jiwo ngima jopuonjre. Achiel kuom jopuonjego en Lina Onyango manoyier kendo dhial kaka jopuonje 50 e piny mangima mabero ngima jopuonjre mane higa 2020. Lina ma en jalup japuonj maduong' e skund ji giwegi bore Nairobi kae kendo director e riwruok mar Listed Education Consultancy nodhial kuom tije e skunde ma ojwang' kokalo yore mag somo kod kido mag oganda ka bendo ng'ere ahinya kuom tayo kendo jiwo sombe mag science kanyakla kod kwano. Wantiere kod e studio odhiambo ma kawuono kendo wadhiali kendo wajiwi kaka achiel kuom jopuonje ma pacho kendie. Erokamano ahinya mar tudi kod ang'eni odiochieng' mari kawuono osebedo marabor kabisa to pod iyudo thuolo mar bedo kodwa nyaka nabi kawuono nyaka ni chopi. Yes. Erokamano ahinya. Kaka japuonj gi odiochieng' ma kawuono wang'e ni dhialou, wang'e jothumbo osegolo thumbe mag dhialo jopuonj. Idhialou nang'o? Idhialowa nikech japuonj, tich ma japuonj timo en tich maduong' ahinya. A teacher is better than. A teacher is better than. Koro ing'eni makata wawacho ni ka wadwaro loko society, wachako gi classroom. Iwacho gani education is the only way minyalo loko godo a society. To education ni iyude kanye? Iyude school. School ng'ama deliver education ni en japuonj. Koro waneno ni kare mondo society wa olokre nyaka ng'amiluongo ni japuonj ni nyaka wadhiale, nyaka wang'e wamiyo mondo ong'e ni tich motimono en tich ma en important, tich manyalo loko society, tich manyalo kata konyowa e ginene challenges ma wapitia kaka corruption, values ma wadwarogi. Values gi wanyalo mana yudogi e school. To mano luwore gi kaka japuonj oneno ni tije motimono kare kata wan kaka oganda wakawo tijego matek. Yes, matek. E puonj kendi bende ibo yudo ka kinde moko ji temo ng'iyo ni to japuonj mane ma oloso foundation molo nyawadgi. Jomoko piem ni mar nasari nikech en moloso foundation. Ing'iye bende yore mopogore opogore. Wang'iye gi kidienje ma japuonj nitiere koso japuonj en japuonj omiya mawane gi ton. Japuonj to en japuonj nikech kata japuonj ma nasari cha en gi challenges meke. Lakini kosetieko kanyo okelo japuonj kata mar high school, okelo nyathino e high school. High school, nyathi manie high school challenges gi opogore gi nyathi manie e nasari. You know kako high school kaendi idili gi adolescent, idili gi other challenges ma japuonj ma nasari cha na oko face. Ng'eni japuonj ma nasari cha en kano nyiso nyathi ni go left to nyathi timo left. Magata japuonj owacho tichame japuonj owacho. Lakini koro nyathi ni kochopo high school tiyudo ka oyudo japuonj yudo challenges ma koro opogore. Ma nyathi ma ok nyal nyiso ni adwa ni utim kama to timo ma openjo ni nang'o. En defiant, en gi other many, en gi gik mang'eny kendo achiedh nade mang'eny mabe chande kaka nyathi. Koro kendo koya kanyo kodhi e university okoyudo lecturers ka. It is a new stage of life with new challenges. To kendo japuonj ma lecturer manie mbalariany cha embe otema kaka uwezo mare mondo ensure ni nyathi mokele e mbalariany ni koya kanyo to en a productive person in the society. Koro nyalo wacho ka gima ochalo relay. Ineno ng'wech moro mar relay mang'ani kotieko to miyo imiyo nyawadu. Maka ng'amo chake ni kodhi marach to throughout dhi kethore. To ka ng'ato katikati ni obolo kedeno kata ng'ato nochake maber koni timno nyaka yombi. Mainso ni jogite nyaka ti. Jogite nyaka ti. Ing'eni bende sama idhialou ming'iyo ni jopuonj joma beyo, jopuonj nyaka wadhial. Samoro wich wil gi midhiero ma bende okale. Kaka higani waseneno thothne en ng'anyo koni gi kocha. Udwaro mondo ndik jopuonj mag JSS, uywago osara, uywago gik mathoth kabisa. Dibed ni magi gik moko ma bende ng'iko chenro magu kaka jopuonj. Mano tadier. Makata kawuono kaka na celebrate World Teachers Day na waginene wadhialore kaka jopuonj to bende wang'iyo challenges kata ng'ikruok ma wan godo. JSS na en one of them. Masebedo kawacho ni neno ka japuonj nodhi e mbalariany otimo training nobro puonjo biology gi chemistry. Japuonj kaka an kama. Koro kitera e JSS tinyisa ni koro Lina odoro ni okel ni nyithindo ma kaendi mondo ipuonj art.
anakia goro, it is not in my system. So in addition to art, imia Kiswahili, imia English. Tineno ka jopuonj gi, despite challenges go, pok gitamore dhi tich. Gidhi JSS kanyo, gitemo kaka ginyalo, very big class manitiere gi as many students kaka around 70. Awacho ni koro japuonj achiel tipuonjo kwano, to kwano nipuonje pile, to neginone pile, to kendo king'iyo conditions. Kendo nyaka ing'i jopuonjre 70 gite. 70 gite, ting'ino ionge gi class achiel. Itie class ni, in gi class moro, in gi form 1, in gi form 2. Koro an tich ma jopuonj timo, kidwaro ng'eyo responsibility ma jopuonj okawonwa, to in ng'iya wach ndalo corona, ndalo manolor school, to janyuol ka janyuol onyis ni bed gi nyathini kanye e odi. Wamanyo ulina yawa kama nyathi. Kata ka ndalo molor school, iloro school kawuono ni tipenjo ni to tuition ni kanye, imanyo mana kumitere nyathini ni. To ineno ka to mano nyathi achiel kata nyithindo ariyo. To e skul kuchocho, japuonj achiel en gi nyithindo 70, one class machielo en gi nyithindo 50, to ong'iyogi, to onono wechegi, to en daktari kanyo, to en judge, to en police, to en guidance and counseling, to en everything. Yeah. Koro obedo matek. Obedo matek. Ma bing'eni ing'iyo kanyero wacho ni work environment kamitiye chalo nade gi kwan mathoth mag skunde ngi. En okang' ma piny owacho ne dwaro ka giwacho ni gidwaro mondo enrollment mag nyithindo school, nyithindo mathoth odhi e school kendo gitiek school. Ma wagoero kamano ni nyithindo ero koro ng'eny e class, to mano kendo koro kelo nu challenge machielo nikech ube koro uneno pek moro. Ang'eni sama no tuwa kawuono bende ung'iyo ni to ang'o minyal tim ewi chandruoge mokalegi. Koro ayie gi sirikal ka giwacho ni nyithindo to onego bet odhi e school. En ratiro mar nyathi ka nyathi mondo yud basic education. Mamano onego bed imiye maonge kubembelezana. Lakini koro kata ka wang'iyo ni nyithindo ka nyathi onego odhi e school, nyaka wang'i ni elimu bora koso bora elimu. Ene mani tiende ni is it about ni nyathi odhi e school? Koso wang'iyo ni sama in e school kanyono, ang'o ma nyathino yago e school kanyo. Koro kiwinjo challenges manyisigi, gima mineno ka jok mang'eny tero nyithindgi e private school. Nikech japuonj kaka dhano, adier, nyithindo 70, class achiel, class ni kidhi e most public schools, class ni chwer, japuonj kata mondo dhi e school, ineno ka sama udhe nyaka giginene gikadha ora, koka gidhi e school magidhiye. Koro challenges mang'eny gi, ok wanyal luonre ni ok gi impact the quality. Quality, kikompare mar public school gi mar private school, it is not the same. And it is nikech challenges mantiere go. To jogo winjo bed ni PM. Nikech gitimo penj achiel. Sana penj mag ginene 844 ni ting'eni pod en mana PM. CBC ma wawacho ni koro sani wach mar grades ok wang'i sana. Lakini ka KCSE, japuonjo nyathi mani oloyi tok dhi timo the same KCSE gi nyathi manitiere State House Girls, nyathi manitiere ginene Mbita High School. Tineno ka conditions gi are not the same. Kamano ahinya. We waduog kuomi in kaka japuonj nikech kawuono koro wadhialo japuonj. Nitiere mich ma en higa ka higa ma bende ichiwo jopuonj iluongo ni Global Teachers Prize. To ka bende ni bedo nominated e higano atimo mos. Aparo ni inyakonya mondo ng'iyane microphone na kama iko sawa kenya ng'ina go aparo nolwar. Kata kamano e higa mar 2020 Global Teachers Award nitiere kaka ni bedo nominated. Inyanyisowa ni to michni kata nodhiali e weche mage. Okay. Koro nitiere tich mindiki kaka japuonj mondo itim. Lakini awacho ni onge ng'ama nyalo chulo japuonj 100%. Nikech many times chule ni nyaka you go out of your way. Koro an kana yudo teach a school mar public school mar Changamwe Secondary School. Adier school no en deep between slums, inte slum moro Mombasa kutilongo ni Bangladesh. Koro nyithi Changamwe ng'eny gi ya school no to gin gi challenges mang'eny mag school fees, mag resources. Koro gan gima naneno ni nyalo bet ni school onge gi resources. Lakini nitiere kaka inyalo timo osiep gi
kata partnership, onyalo luonge ni partnership gi other organizations makata kigombo ni nyithindi manie public school ni gilan gi coding en ang'o nikech kane ema piny ochomo iwuoyo gi the organizations gibire skudi kanyo gi provide laptops gitimo training koro nyithindi ka even though gine public school giyudo experience machal gi nyithindo manie ang'owa manie private school ne gimachielo kendo momiyo ayudo nomination no en support masebedo kamiyo jopuonj e wach mar empowerment nikech ing'eni japuonj kaka osea college onge any other formal training ma japuonj ni timo. Classroom is changing, technology is changing, kaka handle discipline sani opogore. Wandalo waka ni ichwadi left right center kineno japuonj kaya gi koni tidhi gi koni lakini in the 21st century weche go pogore masani wawacho gimoro miluongo ni positive discipline. Corporal punishment okony nyithindo lakini maendi nyalo mana loko pach jopuonj ka en gi trainings kodgi ikonyogi mondo gielewa gimomiyo gino ok nyal timore rather than just making a decree ni corporal punishment is not allowed. Ka sani wan gi weche moko ni AI in education, artificial intelligence. Jopuonj gi onge college kendo magibro dhi e somo wechegi. To nyithindo magidilgo gi ka omigi assignments mag kuondego magidhi gidhi e chat GPT to gitype to gikelo assignments no. Iyudo ka nyathi manie classroom ni en ahead mar japuonj e wach mar technology moloyo japuonj. Koro ema ananeno ni the best thing ni akonyane kaka nyalo konyo jopuonj through training mondo gimbende gibed at par gi nyithindo magidil godo. Nikech kanyo bende ng'ato nya penjere to japuonj dongore nade kopogore kosetieko kata tegruok e college oyudo P1 certificate mare odhi to yudo degree mare rumo gi kanyo jodho kisungu penjo ni to glass ceiling ochopo kanye en mare chopo gi kanye opportunities mage mantiere ne japuonj mondo omedre mondo omed dongore nitiere the formal structures mantiere ni kisetimo diploma inyalo timo degree to ichakido kitimo masters to mago ka okimedo gi research to onge lokruok mabro bet nikech kidhi lecturers ma trainee masters ka gin mana maiga machon ka pok giloko notes gi puonjo the same old things koro japuonj syllabus ena machacha koro naneno ni the formal structure mar advancing your education kaka japuonj kende is not enough. Nyaka ibed gi community of practice. Ing'eni japuonj ma school ni ang'o motimo mopogore gi gima time skunda. What can I learn from that school? Japuonj mani UK ang'o motime klase. Nikech sani wan gi miluongo ni global village. I don't need to travel to UK to know how kaka gi handle classes magi. Koro japuonj gibed gi community of practice ma you share challenges, you share ni in gini handle nade, then you also need to have forums kaka manan godo kawuono ni ma ikelo jopuonj together to gi discuss challenges ngani nyise ni an kora atimo kama inine nade umanyo godo solutions kamano ero kama na nyaka pok watieko adhi biro mana ire mana mapiyo piyo somo kuom ote joge koma dhialo jopuonjege Ismail Okebe marwa swete iwacho ni dhialo japuonj mag Godber Primary School kotelegi kod Bernard Ondiek Nyasaye mondo gwedhu Lucy Marion Dege kawuok Agana iwacho ni kawuono dhialo japuonj ma Obwanda Primary School Mr. Jared Opio marno japuonj mar kwano teacher much love mwalimu Perpetua mar Kudho Comprehensive School I wish all Kudho teachers happy Teachers Day Kaglen kantiere Nakuru wacho ni kautulo ni mar kwayo hayu maber ne japuonj ni Seth Osan wacho ni happy Teachers Day adelo japuonj Elias Onyango kantiere Nduta otiyo maber kabisa ne nyithindo wacho ni nyithindo kalo nyowuoyo karo bere la dhialo jopuonj duto mag Nyandiwa Primary School kod Ombambo High School aneno ng'ato kowacho wach mar ginene puonj mar kwano mwalimu wa maths ma ina chiel kuomgi ijiwo kabisa weche mag somo mar science gi kwano gi weche mag STEM gi berni enang'o mana kimiyo wach ni mogika watieko sani piny te ochimo kuma STEM nitiere nikech kanyo ma innovations nitiere technological advances nitiere to wan kaka champion mar STEM ok ang'eya STEM in general lakini ang'eyo ni nitiere e field mar technology kaendi chuo ng'enye moloyo
mon. Koro apenjo ne ang'o momiyo nyithindo manyiri ok gidwa donje courses mag sciences gi, kidhi e engineering, kidhi e architecture, kidhi e ginene iluongo gi nang'o pure sciences gi, chemistry, physics, class mar physics, mondo yud nyathi manyako ok yot. Ang'o matimore to jogi ka gichako somo tiyudo ka performance ka class 1 kaendi nyathi manyako gi wuoyi gi perform the same. What is happening ka gi advance? To ing'eni field mar technology kaendi kanye kama pesa nitiere. Makoro ka we will be having less women in STEM continually, wabro bedo gi that wage gap between joma chuo gi joma nyiri. Yes, koro an kaka champion mar STEM, I'm not only jiwo ji ni mondo gikaw courses mag STEM, nikech mano en agenda 26.3 mar African Union, lakini kendo ang'iyo ni to nyithindo manyiri ni ang'o momiyo gin gidwaro mana art, gidwaro mana English, gidwaro mana lawyer, na ang'o mamono gibedo korka software koni. Koro amanyo negi mentors mawuoyo kodgi manyisogi ni kata nyiri be nyalo timo. Erokamano ahinya mano Kanyero Lino Nyango, mabende en japuonj e odiochieng'ni, mabende wadhialo jopuonj odiochieng' machalo koda mendie otego mag dhialo jopuonj omedo mana donjo kokalo e lai maro ma ote machuok 23600. Erokamano mar bedo kodwa e chenro ni, mano mar Mine Wacho.